Wadhi kaunti ma Migori kama hukum jodolo he sub county ma Suna West yuago rochruok mar Arita kakoro gidwaro mondo mitenda Arita ojiw Arita to ahinya te kinde ni ma kaunti ya Migori dhi bedo kod nyasi maduong' mar piny Luo ma ochan dwe manyien. Cardinal Jack Aliwa mar kanisa mar Roho Global Church kod Cardinal Joseph Maure wacho ne nek mag jo apiko kachiel kod kuo mag apiko osemedre sub county ma Suna West gino makoro osekelo luoro ne oganda. Aliwa wacho ni ber ka apisas mag arita kwe medo jiwo chenro mag kachero to ahinya seche mag otieno mar thiro maundu ma osenenre e gwenge mag Suna West. Wacho ni rochruok mag arita thiro hala kod chenro mamoko. Opaku Yesu. Rucha ni japiko nota kendo kuo mar apikni sani duogo kabisa nikech ang'o arita kwe onge. Kaluwore kaka wadhi bet gi welo kendo aparo ni Migori County oseland kamoro amora ni welo wadhi bet go. Ka arita kwe rach to welo dhi buok kendo ka arita kwe rach to onge gima ber wanyalo yudo. Omiyo akwayo ni mondo wabeduru gi arita kwe malach kendo maduong' kabisa mondo gimoro amora mwadwaro mondo mi odhi otimre yo maber. Ka arita kwe ber e ka gik moko timore maber. Nikech nyasi mabiro dhi timore e piny Luo kendo e piny Migori ka pok en nyasi manosebede nyaka nene. To en nyasi mokelnwa piny Luo kendo e piny Migori chwaka mondo mi okel kwe makende mondo jo Luo one ni nyasi no dhi timre yo ma winjore kare. Omiyo adwa nakwa sirkal ni ka nyasi biro timore e Migori chwaka to bed nyasi ma ji oluoro kendo nyasi man gi chia miwuoro kendo ji sirkal duto kendo arita kabisa. Kama chielo en duol mochung' ne arita ma oganda ya piny mathul ka NTSA oyango kenge magi medo keto mar dwoko piny